Kamano podwa medo menyo mago mag doho. Wang'e weche motende kod arita kwe. Motelo ne golo ng'eto mar bura manochwale nyim doho maduong' mogik. Bad migawo mar obila koro golo milome mar kaka arita idhi keti. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga leronwa, chenro goriwo koda ka kumo gudruok mar jopiny alwora mar doho e kind mamoko. Kaka yor jiwo arita, bad migawo mar arita kwe okawo okang' motegno mar jiwo arita alwora mar doho ma Milimani, kendo golo chik ni onge joma ibiro mi thuolo mar tholo kuoro ka girito duoko e doho maduong' mogik Milimani e ng'eto mar bura manie nyim doho no chieng' wuok tich manyien. E ote mar obila mochuoyie kogno kod ogai mar obila e yor kojolo Nur Gabo olero ni arita ma Milimani biro dhi redi kendo onge jok manyalo donjo ka ok omigi thuolo makare kod doho mar donjo. Barua no lero ni arita oseridi kendo obila obedo akicha e kod chokruoge ma ichichgo. Matimore kinde Bambete mar piny Amerka nyosechiwo milome ne jopinygi ni kik gidonj Kisumu e odiechieng' mar golo ng'eto mar doho e wi yiero mar jatend piny Kenya. Milome ma kata kamano yudo kwetgi moko kuom jotelo mawuok Kaluo moyango ni jopiny Kisumu kod alwora mare odag gi kwe. You cannot issue a statement that Americans in Kenya should not go to Kisumu. What does she mean? Motel ne report moyangi gi duol ma ochung' ne riwo Uganda jo Kenya kanyakla NCIC kapok ne oganda odhi e yiero. Duol no ne oyango ni moko kuom gwenge ma owinjore kete arita motegno e kinde yiero. Report no ne oyango ni gwenge go gin kaka Kisumu, Hoho mar Okak, Nairobi e kind mamoko. Walter Nyambaga, Ramogi TV.